Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e Muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e Muma, kendo an jawer ibiro yudo wende mawuok e Muma kamori ei Muma. Mora gi Muma, puonja Muma, kendo tiega gi Muma. Arwakou. Karombo maruodhwa noloro ai polo. Kadiemo wang' ka tung' polo ywak. Muma wacho e Fweny 20 kare 1 nyaka 3, wes 1 nyaka 3 ema wadwa puonjre e kawuono. Eka naneno malaika moro koa e polo kalor piny koting'o rayaw mar bur matut maonge gikone e lwete kod nyororo maduong'. Ne omako thuol malichno kendo tiend thuol kendo tiende ni thuol ma machon miluongo ni jachien kata Satan, mi otweyo gi nyororo kuom higni 1000. Ne obole e bur matut maonge gikone, mi oloro dho bur kendo otweyo mondo kik ochak owuond ogendini nyaka higni 1000 gorum. Kawuono wadwa puonjre wach e weche mabiro. Gigo ma Nyasaye osepangonwa, gino geno maduong' ma wan kodo, geno maduong' ma wan kodo wan jo-Kristo. Geno maduong' ma wan kodo wan jo-Kristo en ma ni Satan, jachien, thuol maduong' ibiro tieko kendo ibiro tieko chutho. Mano e wach maduong' madwaro ni ibed kodo kiwinjo injili mar Yesu Kristo, en ni jachien, Satan, thuol maduong' machando ji e piny ibiro tieke kendo ibiro tieke chuth. Mano e injili ma wawinjo sani kawuok e Fweny. Muma wacho ni Nyasaye opango ni gik ma biro timore biro timre kaluwore kod kaka Nyasaye opango, nikech Nyasaye mochweyo piny, Nyasaye moting'o piny e lwete. Wang'eyo ni del mar dhano kata ringruok ma wan go ni, wan kod geno ni kata otho kata watho, wabiro bedo mangima. Nikech Muma wacho e Jo-Korintho ni del ma wan go ni, tarumbeta biro ywak, Jo-Thessalonike wachonwa, tarumbeta biro ywak, to wan joma ngima wabiro lokore, wabiro lokore ka jomotho manotho chon osechier, wabiro lokore, bang'e to wabiro romo ni Yesu Kristo e polo ka wabet kode e paradiso manyaka chieng'. Mano e kaka Nyasaye osepa. Ang'e ni penjori ni mano biro bedo nade. Dhano mosetho, donge ikawo ga oduma, kata ikawo bel, kata ikawo oganda tisoyo e lowo. Be oduma misoyo e lowono ema wuok ga? Gima rachar misoyo e lowono ema wuok ga? Gima wuok ga en gima green, gima fresh. To mano e yie ma wan go. Ni gino kata obedo ni del ma wan go ni ibiro kaw maket e bur, kata obed mana ni orumo nade, Nyasaye ni kod teko. Nyasaye ma wacho to gik moko timore. Nyasaye ma create things out of nothing. Nyasaye ni kod teko mar creating a new body. Obro create ma wabed, obro chweyowa ma wabed kod del manyien. Wabro bed kod ringruok manyien. Bang'e ringruogno obro bedo ringruok makia sa. It doesn't know time. En ringruok makia space, mok diwacho ni aa sisu sis, sis ogeng'a kata nitie wall moro mok anyal kalo. Obro bedo space makia force of gravity. Obro bedo, obro bedo, wabro bedo kod ringruok makia force of gravity. Mano emomiyo Muma wacho ni wabro dhi ma we shall not disobey the force of gravity. Wabro romo ni jawarwa. Wabro romo ni jawarwa e kor polo. Muma wacho ni tarumbeta bro ywak, malaika bro lando ni sa osechopo. Chieng'no kochopo kamano, Thuol maduong', jachien kod gike duto te ibiro tweyo kendo biro rumo ngang'. Chandruok biro rumo, tho biro rumo, ywak biro rumo, chandruok kod kihondko momakowa pile pile biro rumo, luoro ma wan kodo pile pile biro rumo, tuoche mwaluoro pile pile biro rumo, kansa biro rumo. Onge gima ok bi bede nikech onge gima biro bede machandowa e ngimawa nikech gik moko ibiro bedo koselos mobedo mo obedo manyien e ngimawa. Jachien ibiro tieko nikech ng'ano ma biro tweyo jachien? Muma wacho ni Yesu Kristo en ema obiro duogo piny, en ema obiro tweyo jachien, mana kaka nosebedo ka jachien owuotho kendo owuotho kuom jachien kendo en jachien nie bwoye, e kaka obiro tweyo jachien nikech en e malaika maduong' mabiro a e polo, en e Yesu Kristo, en ema obiro biro nikech ohingo, en ema ohingo teko jachien. Muma wacho ni obiro lor koa e polo. Nyasaye biro miyo tekono, obiro lor koa e polo kendo wabiro winjo ka, ka, ka tekone biro kowuok e od polo. Muma wacho ni Michael ma jalweny biro biro gi sword mare. Obiro bedo, obiro biro, Yesu Kristo biro biro, ok obi biro kaka nyathi monyuol Bethlehem, obiro biro the conqueror, obiro biro ng'ano ma jal o ride horse, en ng'ama en ng'ama en ng'ama kod teko. Obiro mako jachien, obiro tweyo, obiro lutho jachien e bur, obiro dino jachien e bur, kendo jachien ok bi chandowa kuom higni 1000. Tho biro rumo osiepena, lit biro rumo, teko mar richo biro bedo ni onge, nikech Kristo osepango mano, to mano e kaka opango e ngimawa. Nyasaye mondo ogwedhu. Maranatha, Maranatha. Jomotho biro bedo mangima. Ywak gi nduru kanuwi nyaka chieng', ka tho oselo kendo osetiek. Ringruok matow biro bedo